tije marowere nitiere godo ang'eno biro bedo kwasomo mano e okang' makare. Kata kamano Judy ne nitiere wach moro ma bende ni dwaro mar mondo mi soma ken en wach mane mani dwaro mar chiwo. Ni nyisowa ati ni rowere matindo ok obedo qualified mar yudo positions madongo dongo gi. Koro napenjora ni position madongo dongo gidwaro qualification mane, because in fact system oketo away ma rowere matindo mondo mi oyud tich ama mondo mi oyud kama ginyalo make sure that skills gi onenore ama kama ginyalo do employment bedo matek e Kenya kar kae. Wantiere gi rowere mang'eny mosetimo kata their masters, wan gi rowere mang'eny mabedhi mbele gi PhD amoseteko PhD margi. But ni magi gin rowere makata kia point gibo bedo gin gi lony maginyalo tiyo godo e IBC the topmost ginene positions sections. Kendo wan gi rowere ka ning'iyo gima notimore last month the Gen Z movement, rowere gi nong'eyo maber ne ginyalo neno ma police niluonge ni ng'ane odak kanye, nyithindi luongo ni kama me details, the entire details mar ng'atni. Mae jok mochati ni pok obedo skilled, magi jok ma obedo highly skilled but lakini skills magintiere godo no sirikal ok dwa miyo gi yo maginyalo tiyo go skills margi ama miyo gi opportunity maginyalo tiyo godo e yo maber, but sirikal dwaro mar ni rowere obed desperate matine ni oginyal kata yudo opportunity madongo go mondo mi gi invent gik mopogore mondo mi gi ka aresani ka onge kata rawera mora mantiere kar kanyo, wawe kata rawera onge a person with disability e gine e committee no te onge kata chiel matine ni ker mar wadwa nyisowa ni Kenya kar kae waonge ng'ata manigi disability ama jite manigi disability onge ng'ata molony. Ineno mae nyisowa maber ni gima ginyalo neno jotelo gi gima nyalo en jok moluoro gi jok maging'e ni ka ong'isi ni turn left rowere mang'eny ne nyalo yudo position to bende nyalo tiyo maber. Kata an kawuoyo e yo mar mine ma an ne nyalo bedo the best representative ne mondo be wane kata gima miyo nyalo timo. Ineno nwach waseneno tije maber. Ineno be mondo wane kikao rowere bende mobedo skilled mana no apply wane ni tich mane maginyalo timo nwach ne gisengiso wani ginyalo tiyo last year. Ineno ginyalo make sure ni system obedo in the right way, lakini sirikal oluoro rowere mabiro, oluoro the high skilled rowere manosomo ndalo Kibaki mana ne ochulonwa school fee newach gintiere gi high intelligent to mano bedo a threat to the government. Ero kama na inya bende kan mnako ngeno ndo mar tifa Uganda maro mo kona chama lo prangwen koda chiel bende wacho ni gionge koda geno gi IBC lakini un bende mtiere koda geno gi IBC nikech okang' maka mendi biro bang' yiero ka yiero waja neno weche mosebedo kata mnaka timore wendi bende mtiere geno gi IBC to geno mar gi IBC nyalo bedo ni ubedo best gango. Kaka na wacho ngeni IBC and department one very critical. So Kenya is a democracy ma pod dongo pod watin in terms of kaka wadongo to nti